Kawadhi mbele kod weche manyien e kaunti ma Migori en piny owacho mar kaunti ma Migori oyawo kama jotich kod jotuo nyalo dhodhe nyithindo e osuptal maduong' mar Migori level 4 kaka yo mar neno ni nyithindo odhoth kuom dweche 6 mondo konye duoko piny thoe mag nyithindo manie bwo higni 5. Ma en okang' ma orwak kod jodak ma bende migawo mar thieth ng'iyo mar nywako joma chuo e kampen mar neno ni nyithindo kod mine madhodho oyudo chiemo makare. Wayud matut kuom George Juma. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya ma pod nyithindo mathoth pod owito ngimagi kapok ochopo higni 5. Lipot mawuok e migawono mar thieth yango ni kuom nyithindo ma inyuolo maromo 1,000, nyithindo maromo 73 kuomgi wito ngimagi kapok ochopo higni 5 e kaunti ma Migori. Nyithindo matho anyalo koni bet ni maro molo mine matho, to ma nikech timore mine samoro gibedo gi complication gi dala, tok giringi bi hospital sama kare manyalo miyo giyud ikruok. Koro apani gima duong' kabisa mabe pod watemo tudruok kabisa ni jogo mwase engage kaka CHPs watemo ni gidhi from ot to ot mondo gipuonj joma mine maka gineno dalili moro manyalo miyo gibed gi complication to gichopo hospital sama kare mondo giyud konyruok. Thoge mag nyithindogi osetudi kod midhieche mopogore opogore ma oting'o rem yudo gago makare. E okang' mar duoko piny thoego mag nyithindo ma ikelo kod rem ma yudo gago makare, migawo mar thieth e kaunti ma Migori oyawo kama jotuo mantie kod nyithindo matindo kod kata mana jotijego mag piny owacho mar kaunti ma Migori mantie kod nyithindogo matindo biro dhodho nyithindo e osiptal maduong' ma Migori level 4. We are going to help our mothers, working mothers, to be able to express their milk during the day. Sick mothers in the hospital can breastfeed their children. Before they were breastfeeding the children in the wards, and breastfeeding also requires a level of privacy and relaxation. Minod Governor ma Migori Agnes Ochilo mane wuoyo e kinde mano yawa yanga kar dhodho nyithindoni ne owacho ni odhi chiwo kata yot ne jotije kaunti mantie kod nyithindo mondo dhodh nyithindo yo makare kuom dweche 6. If the children are well taken care of, the mortality rate will definitely come down. If they're given the foundation that is required, the mortality rates are going to come down. And the foods that how they must take care of the baby from 0 to 6 months, I've already mentioned they should do exclusive breastfeeding. Owacho nyithindo mathoth pod wito ngimagi e kaunti ma Migori nikech koso gago makare kod tuoche mamoko. We are creating awareness on child care. We are talking about Malezi Bora, where we are going to advise the mothers how to take care of themselves, what to do from inception. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere wacho ni giketo kenge mopogore opogore mar neno ne giduoko piny thoego mag nyithindo ma ikelo kod rem ma yudo gago makare. We started with MCRH, but in the next 2 years we'll have to expand it to other sub-county hospitals. It is our commitment, and we are going to ensure that they are there. We are in the process of developing a guideline on Malezi Bora, and this is why we are creating awareness. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori wach ni gintiere kod chenro makare mar nywando kata joma chwe neno ne nyithindo matindo oyudo gago makare mondo koro konyi duoko piny thoge mag nyithindo. And we want to bring everybody on board, especially the men, so that when we approach this thing together, we'll at least move somewhere. In the past, lactation was left for women only. But you have to ensure, as a husband, you have to ensure that this one is done when the children are young, and then the provision of balanced diet is very critical in mental growth. Ka opogore kod kama idhodho nyithindo, kama irito nyithindo kindego mag odiechieng' bende yawo osiptal maduong' ma Migori level 4 ma jotich kod jotuo nyalo weyo nyithindo ka irito negi. George Juma, Ramogi TV, Migori. 10 County